Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagilo mumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora mugejwang ma en Anjavan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yat Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika aenya bende wasoko twaguodo kendo waketelela LTN. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Angisi, Ndiema. Ndiema ni osiko mnagpieri mogmon. Ndiema tonga. Tony Ndiema wodoki. Ninjo, moken boy mafain, kosa kechana ngo. Ndiema osiko no chiko itego pesa mag joband, okochul joband. Jamani kuchul joband. Unyalo dhi show moko to wuondi. Onyise babana, babanda iwinjo. Iwinjo. Show moro no kochula. Tipenje ni ba. Show mo ni wachache gidhogi no ni mar okwang'adoni. Angumo dhi mbele, madhi mbele. Tony Ndiema penjiro po beno penjiro teroga pesa kune. Kechanta anisho ben jo club to chulo. Tony Ndiema nigi deni mag jo South. Tony Ndiema nigi deni mag jo band. Kata jo China mag jo China be bande podi. Anguma dhi mbele. Ndiema. But wer maber. Bana Tony Ndiema wer. We nyisi gimo rachie. Okina me. Babu ntiende luma Tony Ndiema ne wer. Yeah. Iwinjo. Akin Tony no tuwe duonde. Akia. Kata jumani jama fine business ni. Angumu chamo Tony Ndiema. Angumu chamo boyno. Boyno no wer. Tinde boyno twaro yu microphone. Adira to be. Twaro no raga ya mali uo marai. Akana uo marai. Ndiema we. Bana ntenda nuwa makoni Ndiema thum. We yisi gimoria mokinyo ka Ndiema. Emna wa chudo. Kefa chudo. Manager mabayo bagi. Tony do not be on top. You can, if you want to succeed, accept to be down for those people you brought there to make you be on top. Yeah. That's the first way if you want to succeed. Yeah. Yeah. Okay, niki mabe. Mani kwero Tony Ndiema. Mana kiso Tony Ndiema. Nina manyi muda nyisi gino, ingeni ipada me. Na manyi na nyisi, asika biruka gochun lakini semo kebe ikibinga mabe. Be pieregi ima moko chando week up left and right. Ana makoga sim. Ya ongeo kimak sim. Ba, Pierre boy yuka kuomichie moro. Ibo mako kamera no kiguonyiri. To kitu. Ano kaero Pierre. Ya ba, mari. Isene nagadi. Ambe kona dieri okni ati antu kukona dieri. Inakani. Watch na kamera ka. Omari. Watch na kamera ka. Bana lakini jo tumbe wabeduru jo mabeyo. Jo band gi struggle. Omari jo band gi struggle sana. Iwinjo. Doki make ahadi ni deni. Fulfill. If you tell the person okay, tuwawinjire aboga mielu fachiel, wawinjire aboga mielu fario, wawinjire unless jambo no ka teach rach, mono ni gima understandable, lakini ka teach be. Wabeduru serious. Jo thungo bedo jo band gi sacrifice. Jo moko gero nyaka, jo moko jo thumbe moko gero nyaka utegi. Moko winjo dala maber. To jabandi Mikelo ni ogoni thumo kia ukinya ka gineno. How does this man benefit from you? Ana benefit aje? Sinyi pia mnalipwa ni venye tu. Pesa michulo jabandi. Pesa michulo jabandi. Mondo kazi uoye. Manadhe kani. Lakini jobandi jo thumo be jo maber.
Gimono chunyi wacho ne mawacho. Mabiro kuom bende nyaka kuom fans. Fans be. Omari winjo. Fans be. Mano be akano ni. Ang'o miyo koro iginete kane wan wacho ni Luo Trending Nation kuma Mopande nyenyo e lela. Ang'o miyo mar Tony tinyenyo? Gana gi sababu momiyo timu ni kamano. Ang'o miyo mar Tony tinyenyo to koro mar fans gi Matoni to pogre kodu. Matoni kanru mabor sana. Tony kanyalo duoki wach Tony. Tony en gi jo band moko motegno sana. Tony en gi jo band moko motegno sana. Yeah. But sani ka Tony uluongi ni udhi uti. Ba anasa sacrifice nyaka ndiema mbagi. Inalo December ni. Naamua niko radhi makosnea Matoni ndiema ku perform Fine Breeze. Aligisia Matoni ndiema. Ingo. To sineno ng'eno oked mare. Sineno oked Matoni ndiema. Iwinjo. Sineno oked Matoni ndiema. Sineno Tony be no haya. Ope kara no achwany record. Tony ndiema ochungo ope. Sinema makaoro. Sinema makaono. Sinema makaono. Tony ndiema be no haya Mokoro ken mare machieng ma jo club no dwaro drum set no. Omanyi spare part jogo koro chuli kila yogo pigo to ngiyo spare part mar gino. Magdia. Tony ndiema ne ber. Koro in gi spare Anan gi snare. Tana ngisi adiera. Brayo dale. Ngisi adiera. Tony ndiema kadwok ni snare no. Iwinjo. Nyako chuli. Ochule ji pesa ne. To bed ngama ber. Onge ni oni tero ngato. Seche migo ne sim eni mochari oko. Kala. Iwinjo. Wejetelo wuo. Onge je ni to ndemo nyitino tho. Okochier mondo chul ji pesa. Otho nade. Donji bede ko. Abed ka. Iru wuogi oko. Anan ka. Iwinjo man. Tony ndiema onge je ni wondi ji no tho. Baba na agocho ni yani mochari. Kwani tho? Ini tho ti mochari ti gocho na mago gik ma make sense. Otho nade. Konwe story. We wacho ni Tony otho. Wach ni notimore ka. Sim donyizane ya. Ane shooting. Gokinyisa ariyo ng'ato nige shooting. Iwinjo. Ba okwo blame joma. Jamano ko mako step mamar. Okanga tinga muno gumone. Odog mondo ng'ano dhiana gumni. Yani odri wand gima no timo kitimre. Drum set no drum mar snare ma ingo no. To mako jo Dallas. Ani snare an go. Snare an go to ni dia baba. Yani drums omaki yore. Drums omaki bonsa. Drum gi yore, snare gi yore. Yani gima go spare part mi manyo. Drum modongo. Jamani ni managi snare. Koro gik modongo te. To modi jo Dallas nigo. Omako. Iwinjo. Gigo spare part ni yore. Agento ni dima ko bongo ne be ni yore. Kaka tu smag tich. Ina ngi pesa ni adi. Omari Tony ndiema gende ko kwalo ni mag Tony ndiema. Mari Raj. Atima ngosana na gocho ni biwona nchen chario. Omari. Asema Omari. Peta donge kore yudaka. Omari. Pesa ma Tony ndiema mara nigo. Peta. Bagi kiuo. Lukaja ko kwalo ni kila place Tony ndiema ni excuse mama kanyo kila place. To pia gante ko Tony ndiema no chopo ngiso wane odhi uso ndalo mondo chulji. Ati baba na agocho ni ani dala. Adi uso ndala adi chulo pesa. Odwango suit manyelne. Wije do ng'ato wacho ni atini no uso lote mogango bwana wacho male. Suit manyelne. Omari. Atimo go video. Omari. Sasa wadgi onyiyo go Uber bokwamo Kisumu. Omari amaneno ona. Omari. Bwana biro kata jogo mia udaku bwana taponde gari jogo fwenye gari. Amenyi kamera. Amenyi kamera. Bwana tulindio nige pesa. Abeto nindiema no nige pesa. Ani kinyamuda nywandi. Ani kinyamuda nywandi. Abe nige pesa. Abadwaro. Pesa di yawa. Enu siepa maraji. To en gi pesa ni. Pesa na en go. Pesa di. Ento ng'eyo. Ne nyaka jamani Tony ndiema nigi pesa. Mato siep ne dwa ire. Go light. Omari go light no. Wa go live. Go light. Wori winjo mach. Okena complain kenda. Joma complain ng'eny. Ere nyien mowacho ni Tony ouso lonyewo go suit cha keme game ka. Onyiyo la omanyelne. To ng'a onyiyo go bolt. Bwana kiu. Owadgi msela ro onyiyo bolt mapwa. Bwana kare maga goya. Bwana Ya baba, batumri mongi songi jobandi chandre Omari tuwalo. Winjo. Onge janja bandi ywak ni gipesi yani nikiwe jabandi gident. Giswara. Winjo.
Anami jamano luor gi chunya te. Ani kila time nyaka ja oda ne penja ne banu kwa no nyuoli gi Tony Ndiema. No gudi gi Tony Ndiema. Yani nikech nan very loyal to Tony Ndiema. Yeah. Lakini madeni ba wachulo rent Nairobi ka okwadak nono. Tony Ndiema okwadak nono wabe wachulo rent. Winjo. If you don't know how to manage yourself, look for somebody who can manage you, Mr. Tony Ndiema. We wacho gi chien bi wach ne Tony Winjo. Angataka gidhi manyamba gidhi goya. Omari, chemo ni par gan ke chai tanyisi adiera. Itum kae wago romo. Winjo. Wadhi romo mang'eny. Nanyisi adiera Tony Ndiema. Tony Ndiema kado dhi mabo. Oyie mondo nyenyeke oduok piny. Mondo jomoko titijno, fieldno ote okonyo dhi malo. Ndio jomoko konyo Tony Ndiema mang'eny band ka. Winjo. Ngaduka iluonge ni Rodi Wodugenya, Wodogenya. Ogenya Wunya Rodi. Jamano. Jamano temo mako Tony Ndiema. Sorry mwadugo winjo no jamano nedwa manage gi Tony Ndiema, kendo dwa manage ang'o. Winjo. Rodi owo. Felo bende story kai. Yani jogi Tony Ndiema kila ng'ato mawuok Tony ka Tony Ndiema nigo complain mamare. Neno. Penjiri ni Omari, aumio jothumbe mang'eny, Omari, penjiri kama, aumio jothumbe mang'eny, ng'eny gi onge joband ma complain. Lakini nitie joma gitimo Njejo moko ma jogo dhi complain. Lata kimi jo complaints. But ng'ato bonjo ni o complain no ng'ade. Ya onenyieno odonjo gino. Winjo, o complain no time nadi no ng'ade. Lakini pesa ya to time nadi ochule. Ka Tony Ndiema iluongo ni price mari, payment mari, it can arise. Winjo. But it can remain constant. Yani ingi ichuli kama kawuono shone ber idhi mimiyo chiko kinyne shokarach idwa luongu onge ng'ama wuoyo kodi mano koro management chieng'no onge ng'ama wuoyo kodi ini shoka kosiaye ni shoka chieng'no winjo winjo mari onge ng'ama wuoyo kodi chieng'no shora lakini kashobe Omari meeting idwa keti ni kumana Tony Ndiema idwa keti ni maisuna kaya krito meeting keshone be winjo awu ngato kangato ngisi ni achuli thao ama chuli 1500 may remain that constant unless demand bono nona dira show mwa dhin to timre nadi the marach it makes sense winjo dan ni ini siko ing'ado wadu iketo wadu to chiemo rachiel be kiamo okichule koro to jamano kwa no dhi tich okichule what do you expect arudi nyumbani ambie familia yake Tony Ndiema kochula ipani sani ka Tony owacho ni obiro chuli maber uchak tiyo kode ere kaka inyalo wacho ogo ni simu wacho ni naneno video cha baba ng'ama osiepna di abiro chuli maber ani gima nyalo wacho Tony Ndiema nigi gope mang'eny sana to gimotiko Tony Ndiema industry kai gimoro achielo mari en wach gope Tony Ndiema kadhi dala nigi gope mag jo sound Tony Ndiema nigi gope mag jo keyboardist Tony Ndiema nigi gope mag jo drumist Tony Ndiema nigi gope mag drums mohaya Tony Ndiema ni kod gike ma all personal bana Tony Ndiema ni tools iwinjo mari Tony Ndiema wawe tools nego kakiane jama man gi sound mari deni keyboard gik moko te Tony Ndiema du ground ma haya Tony Ndiema nyalo nyaka go thum gi keyboard achiel legend mnego thum nyaka gi keyboard ang'wen kukinyo gi rocket combination tu maton ne chon nego nen thum nigo keyboard adi ariambo okinyo ni kanyo msela makoro ero biro wacho ni manager o manage bota o eno won manager wadgi otame endo wanu manage maisha mare nadi lakini makoro ichako lao msela be ikori en kende manager wadgi otame iwinjo Omari mano imanyisi ideki bed ni jagope ibaji koro kiyi ni jagope piny kato polo mali ni gope marom nadi nikech iwacho ni kaka timore piny kaka timore Omari mriambo
dak be kaka timre piny ka timre polo mato ngam no ngis no wundi kaka piny in kaka jo piny sanye timo wando kae wan wamiel dongo ndigi chemo mayawa ne kaka timore piny kaka timore rug muma moko mu create bachugo usechakre ko jo thumbe mari be sebe jathuma kuri dwe chako pakre go muma umari the last time ni dhi kanisa ne chieng mane to chieng moro kare ni ki igume pier nyako moro kigo picha nyako no post everywhere umari be bedo maber muma mane aseweyo jatelo iweyo we bishana gimikia koro adwane ya aluongi interview maler kaka mero bet ge light ba oksimu mwatingo ni ini record ipa ni sima ni pana luor ami pana an mago badhi umari luonga kata king miya gola fe orna mana fe magola ka nyaka kuma intie tiduoka kikibe timna kama antiweya tiduoka tidmano kiko timna kama no to weya igola tad iduoka iwinjo iko evidence lori achiel ba ini mijo mnadaka matini mowuo jadi mowuo iwito ni ndiema to mago mna ji ariyo to koro mopenji to mose thoro mnadi kama nitie jok mose so mowene Tony gope ne ai Tony nyaka sanjo China moko tho to wene mna gope kicho eno une ni gope maisha marini mna magope ano gopi nga Tony sani kita jo banki daka per kada kanyalo mitoni loan not wadhi ka mtoka crown notero kule a crown en go en gi crown anyway en sawa winje ngane ni anyway en sawa dongen gi crown ya en go who am I to say no? Kamriambo say yes. Who am I to say no? Anda kia. Wanawe kikiwa bed makia. Rachi wan joban walworojo tumbe. En kaje ngani winjaka wuoka makinyo kani miya tich kamoro. Let us learn from one another. Mistake manganyo timo ingisi adira ti loso so that others people do mundo babu ngisa Musa jakadala dongo maintain ja dramist mare for how long isega ni nonja manodi lakini wangisa no okagichwanyere kato bolo dongi chwanyere but at the end of the day angumo maintain jogego angumo miyo there's a way you can talk to waka bana waka is somebody also helping you to rise up in life there's a way you can talk to a waka and a worker will understand saying hapa inilimes hapa siku mess but jotumbe gidwari no riko sebedo kisebedo kubounce in korin topi chopo ni ngama ne manyi nyaka gisini ba in kanye sani ngizi ni manager makuru manyi ama bounce manyi ngama ni muone manyi be humble for God to lift you, be humble. Try to resume, say up. Na pia God apia kufanya nini? Ka God mi 20%, ka 50, ka 80% ni jogi. But dongene ya gimanyaka wa iye bene ka kumoro dongore to protocols bire. Sani ka gimoro se dongore. Wawach kaka an sani. Koro wach ne idwanu timni interview. Samoro wadhi wayero manager, wayero ngani jinie sector. Donka kura kuri ni bwana kidwanu watimni interview tuwuoge manager. Mano kinu koro rachni. Ba ndalo mnobiro manya ningi sana wuog manager nobiro ghost manager mnen kanyo mne rite dong then wuog manager don't know wuog manager ne onge iwinjo then why comes now come in the third party now when I need you to help me I need to talk to the manager gistemoko be ni gwivu iwinjo manager sistemoko ni gwivu da kuchofikisha message midwa no fikisha chande kumjatelo lakini nyalo ido ni mi manager kara manager kuchop temor kidli puka meeting ge mani do nje mjatelo konyi chande osekalo nikech jema ni krobiro wacha gisano does it help no why mbona sasa nitafutie mimi katika kinjo manyien to make sense ivinjo isavu ngato for almost 3 years 2 years ivinjo mbona sasa mimi sasa niongee na manager mbona niende kuona bosa gina momo java no ingo jogi thumdigo Japan interact live gini mare giwuoyo kante ge michamo gichamo kamora achiel jothum kani tinga miwacho ni songore molo Javan adia ai ba Javan ndo miwacho ni ongaonge kake wache oko ka we are using him achiel kumari Javan is a very humble guy okna heri an jamani na here ai cho na hero
na gombo tich ndenda lo mono mesa chemora achiel ngenda kopar jama no mesa chemora achiel wabiro tich kae mdalo goni luongo kae ni Sky Villa abiro tich omia bul nago atemo go bulo ta madhi ongengo abulo ongengo lakini koro mosachudo no kochula but anyway man back then injo but adira manyasaye boy yako very humble jabana ko very humble kaka ngato wacho no sungre okna support ananyise dire mai chunya jabana yako very humble to main bita gitoni ni onge ngama chielo mose chako dhigi go pikendo ati onge ngama chielo mose chako dhigi go pien mana Tony kende babu Tony ndiye manyalo minga to ngima mare duogo piny Tony ndiye ma is a form of failure I don't know is failure name failure family yani Tony ndiye madakumi konyo mondo progressive mari chan yo nene ingato kodong kod gopi siling 200 siling 100 sujie 2,000 in how do you feel do you think you gimedwa loso sana nyalo sendi loso adie Omari wacha nini iluga interview pesa fulani alafu imagine pesa na anago awuki odaka go kuano ni dhimia siling 1,000 to my budget mapango idwogi od pesa matengo mar customer idhiti ni customer kosi dhiti ni jatel ne dhiti ne jatel amyo customer adhi od pesa mar customer tengo alafu ko nigingi so stage kiko kwa customer tengo if you pay me good why should I borrow customer why should I interact with the customer obialgi magoyo. So it means that some of these things that we are doing as band members, we do them because of the band leaders. It's true. Because sometimes you are suspecting that you might go home without money. So you start begging. So that's the only way pia upige sabu yako jue kifika jioni. Juu ngatoka Tony Ndiema sana rachma Tony Ndiema kama. Anyite nikashober chongno meeting ngeny iko no nyaka maonge nyaka mapoka gi plan mafail nyaka iwinjo lakini cheng mapesa onge babu kuwoko di boy na we are ne siling 200 idi ot modong na di oro nikawuono kiny kichiew ibodo pesa isim nyaka sani podi wachiew pesa pokwa neno pesa nani konyo nadi koro ile kata kwa ngato kwa customer space ni penjiri ni au mimi jamani kwa ngani mimi pote gbandi ndio kama Musa isega nikaki kwa pesa stage dongi lugiga jisega no nikaki gore no space but ibo ido ka band mato ndiye manyaka no gore jajawa kikiuma chunkanyo we jongengo sudkucha idwa no neni mondo kichiwo pesa to at least ok no neni customer uko sechiko chui pesa na badi pesa na madwaro koro omi kose mi abich moro ambo wena 200 kabe wena 200 moro iwinjo makanga tu mi to mano mana chwanyruok ai uchubana kato ndema ne chwanyro to jida koro ji oluoro kimesela girini aken ji oluoro ngano giri ichunge mbele na nadi jobandi be kudwa wacha diera Utawano koro wawacha diera jobando kudwa wacha diera ni gori nyaka stage mana mimi na sample mag jothumbe ageni gingeny moko bib kaka Tony Ndiema gingeny Tony Ndiema is just an example Tony Ndiema is an example Idinga motivo ni mbara jibe wachwa bayiwacho gingeny jamani ero wacho ni Tony Ndiema okchulu gowi nigi pesa ne turi mano mako nyaka drab iwinjo Tony Ndiema akena ngoma mbele boyno no mi respect anami boyno respect ba nami angisa diera boyno na mi respect kuom jothumbe tema stiko do Tony Ndiema duga mi respect lakini aduga neno dikara na bedo ga mofuo naran takia ba duga nbedo Tony Ndiema dhigi pesa yani umbukiza ran iluongo ni ran mosiko manigo mna sim baba nagocho ni eno gocho sim 24 mano ran but kigone simu to mako tonde migone sim to mako lakini ndeko modhi mako bongi nyaka ne ni mochari korishi ba sorry no tama wanga bana nyaka jawda penjere gino nyaka sani Tony joro ne openja ni Tony Ndiema osechier ere kaka notemore ma Tony ochopo muche nago Tony Ndiema sim iwinjo nuatiyo gi Tony Ndiema bang' tieko tich
agreement mara gi PPP mari mane riko smart mane koro sani jakuar Tony rokre nyaka ka Tony Ndiema PPP mare Eric Suma Eric Suma boina bi wadhi tiyo mi elu fadi ndemo wacho dhi mi elu fachiel acho ne Eric Smart ba in ga ngama smart in ga mosiepa we alu ba kwa chopo to ndemo se chako kwa na koroma watieko show to ndemo kose ke chako kwa na issue mag show kore sani ngithi boina club cha no atiyo to jogo no kochula pesa awiyamanyi koro minyaka hope wiyamanyi gi morosario kama atim nadi gochna koro mano gini san gidwa dhida abacho nikaka ngama general to bende ago mna hustle mamara acho ni we jam pesa no de tu yani Tony Ndiema saya o change en ngama bo en boy ma fresh yo muwoyo go kodi yes karo pangi kara boy ni panga tingeno se pangwa mokwongo boy koro wangi ujanja ne chemo rojo bando dhi nyaka Tony Ndiema wa oshomo Mombasa Tony Ndiema ha oshomo ingo jo band chien jo bando wendi masekete mtoka mora Kenya no haya gijokune otingwa ochotero wa mkundu kwa ndei ilo mkundu kwa ndei Mtito kwa ndei mkundu kwa ndei kono mtita ndei whatever Tony ngiso no how show kuro shindo wana how show mwa show Mombasa no how kodwa to madala nja bani how kodwa Tony kuro cha kopangwa pesa no wacho no gunde gimo mbele imo dheru no ini ma dhiko nyaka tukumidage ka Tony Ndiema ogunde be moro ogunde you need to work hard like a man. Other men are sweating out here kutegemea matoko za wanawake za wengine utaumia bure hiyo yano gunde be manamon tapara mana gimnami yone gikosa na Tony Ndiema okaka Tony Ndiema nondike kaka nondike ni we have to take you granted this time to ni ogunde were gi mono tima te kanyo to kikono gunde maber kina kone maber boyo do nungi so ne graduate en graduate but graduate when you graduate nyaka sani jo mo graduate go mo se manyo tich nyaka moko chulo nyaka mono gi yud nafas oguno sikri ndo bedo manager maro hangla chakre karango ngamno pu Tony Ndiema no kwanza boyo no benor go Tony Ndiema kamano madu Ndiema moro wake wanga Ndiema momi jama no ngere nyaka sani ogunde muwinjo ni Ndiema chiel ogole akeno chogo kuchande lungo nadi mamon ngoth gichuo ngoth redu lungo nadi mageta okelo gundo chako ngerwa ko specs ogunde nero ga specs kune yawa ko madiera but anaromo go gunde ka en gi specs anaromo go gunde ka en gi specs ko en gi specs wani ko biro manage wa jamaa ne go piwa eye like this ogunde no ga specs achako tamo an kara specs ikira be mi en ga gimaminga to bet mrembo ko specs angoma gi specs neno mabor sana mandaka ne Kachindie manero wako specs ogunde ko bero wako specs dongero apani kanye ne gichwa nyere kajo ntie issue mnowokie ogra no watch pay ogunde pe ang'e mano ne mana issue mar pesa okay nkake kama mono to sawa bwana kawuono jogi okona dieri gari ka makoro chuno ne team LTN waketuru fe adwage mojoge taketoge e podium we kuru gimolelne kuma light bere maber adire ma Tony Ndiema aberi nyanya kai aberi no tio gipunde ne okachulo nyaka sani manye ano onge gima andika Ndiema koma ko jabraj win Omari Ndiema koma ko da garage the truth to be told unasikia the truth to be told so that you can rectify and come back to where you are Tony Ndiema ndiza monk kwanza kuva anajua kuva akenovaga mundu tongoza mono akenovaga no timo dong jathum nyaka jikladi kwani wanda kwa chikla kwa msani nyaka bed ngama ler kwa tamre lakini bed ngama ler timi wa the reason mar ler no
lakini ng'ama ler bo kodha kadhi shoti beda maler kiko ngati bed lakini koro kwa duogi ground maka ichido ikonyo akune ikia manage jo band ikia ginene ndiema duga beda kumane ntie iwinjo ndiema dhi raise this band back to top 1 to kopo no chuli pesa niti nyalo tiyo kode kendo andiema ang'isi ndiema onge kod shida ndiema kochula pesa na winjo ndiema kochula pesa na okwani short time anyalo kwano ne nyaka manager moyeka moko wacho ni miselo dhigo pesa ne bodhi dala anyalo kwano shogo iwinjo Omari anyalo kwano shogo new year imagine every new year mnatigi ndiema kwa vuka mwaka nyakivuka giswara either unindo kwale kudhi Mombasa either unindi Ruma majose ngothri ginane takataka ginane tanda mag spams onge chimi bocho ni travel gindiema bi travel ma fine biduogo ma fine nyaka chagi swara nyaka bedie to swara bediga sakoro seche ma show seche korumo makwidwa chak chiyo kwa kichuloji ndiema dwa minyaka excuse maonge sasa ndiema nyalo kutangisi ni ithugu enda late ni mochari bwana unywako ne ndiema bwana unywako ne ndiema gima yulo nkech ngata mawinjo wajiri ambe kone uro chula pesa daga nani winjaje ngatumaro ngata kipenjo ni yaka ngene kandiema na ngisi owo kandiema kodi kuodhi be yani wo kuodho ti kuodhi na ngisi madakidhi katika ndiema opakre nyaka management yuak ndiema oche rodi akenonge ni rodi wodinga ogenya unya rodi jamano no makoto ni ndiema winjo jamano no makoto ni ndiema masitemo ko jamano go extra mile jamano ngiswe no tinye kage extra mile mar pese winjo mono ndimo bed ndiema goro ko bedo ndiema obeda mi ndieme kendo ito ni maki anonge shida matek ba aina ko maka anige evidence anige sina mare wadhi mna kode ka police station ngisa diera ba awacho marach jedima yoki nyingi gi pesa gi mi bet go jo sound kikelo jo sound adima yoki gi nyingi wagol gi dala ukchaki gi dhi gi mtoka konde mose dhi kodi toni kangi jedima yoki man min gi ginele magi jo go biro kadi go nani chulgi ani chulgi kosa ani dingiso ni dhuso podho dala kendo mo ndogi chul joban yani jobadi dhuso podho ko ndogi chul joban story makolete bro let us get serious bana hapo kaonge gimima ko ng'ani kitaka gimaka ayie adhi tono chulgi mbas koro kata toni bende ni dange ni fush kata marki nega kere dako chul odhi bedo ngigowi wije ni toni kadwa nege to podhi dongi gowi to jogo pod dok nege bwana yani toni cannot afford mondo chul joma biro negi opo toni ni gudok ma sweet talk ngato kocha kuluongi baba na oina baba babu jamano nyalo baadhi uko kutang toni ndiema nyalo ndogo jachieni kocho popo malo oluongo jachien ni baba na agise diera baba na oina ing'eyo pile kiyae ko isini ing'eyo oi ngani babu luoki to ndimo luoki oseso ye box okani chaki kwae pesa no kendo koro mokodi ene mokuongo ni yani sega no ka drama to ndieme mokuongo na baba na aparo ari de pesa mo marito olorna meka I bank gujo kadi aparo okuongo ni mono gigiwuo ogoriti page chopone baba oina kujo tibebo do chipozi boina onge utiko pango pachi ndiye mopango pachi makia kanyo ba kada gimidwa ngise will go kise kalo bu were kenicho to baadhi ya bena kwa boini pesa na cha robur kenu next show boina baba na tafadhali ayawa team Tony Ndiema joge yuak ka joge yuda kan kibira by the way mak kibira ane gari to koro ati wuok gi e do dirisa koro team Tony Ndiema tafadhali ni uru kaka unyalo
keto gini. Magi gik moko maketho nying ji. But what I know, Tony Ndiema is my friend and he's very talented. That is what I know. That guy is talented, but he will go. Lakini if you know, they afford. Because they don't go deni. No, he's very talented. Ungenu usiko kuondo jogo. You're very talented. You will go far. Far money be go, you know. Jogo kita pesa macho pifano deni. Ani don't deni polo. Yeni kideni pinji, taki bedi kideni kijachini, polo be ni kideni. Koro deni matamo Tony Ndiema the fa. Deni ni matamo Tony Ndiema. Akieni Tony Ndiema. But then that chedi, angda kobiro maka, aonge maracha. Anyalo mi direction ya kumadaki. Hivi njo. Ana mi boy no sip na mi boy no shima mamara. Anyonya na sacrifice na kani drums. Mono drums obed stable. Hivi njo. Anko do biro maka ina diera. Aonge kode maracha. Kada kodwa unaji lakini angendo da kochul jo manyalo nigago. Odi dong gidren. Odi dong gidren. Ojo kema won bibi duogo baneje kendo. Kecho dong gidren. Den. Baba gimiluongo ni deni marwa duki kidongo. Kada mami nyithi ni por pinka. Basi Tony Ndiema kote munege tene midhi nege. Tene midhi nege kecho odi dong gidren. Onyalo koroge ini sumu kutani mondo icham kako siepe. Iwinjo? En makendo wiye wilo chamo me umi chande. Deni, mago deni. Yani inyaka gideni goye yogi mani ot. Deni. Kata kadier Kenya wan gideni mar jo China. Iwinjo? Babu mno wang'eny. Mano ko golu ko 10. Emanaji government gibendo kudwa bedo joma serious. Inyal kaw kuom 10 to chulo jo. 10 kila ngaro to chulo gigo. Iwinjo? Lakini mai this is a personal life. Kitu umeswetia. Idong gwedu deni gimi work ni hard. Yani mi omoro winjo life band mari to mor lakini the end of the day magik minu ango. Deni. Tony Ndiema no loso doge jalo pano okedo lipstick mar mon. Mit makongisi. Iyo tumo ma Japan wacho ni ngato mangise dier to doge timango. Doge liu to timango ongise diera. Tony Ndiema number 1. Babu doge jamano rieny. Mi po na diera, babu ina diera. Bingeni ma kamera, ke kangi wacho ni apano kamera. Onge photocopy. Tony ong'eya maber. Ma kamera. Onge mate. Iwinjo. Onge mate. Weri ngisi adiera. Kechinona timba nitamiri manya. Koro we yana dongan mama mimanya. Ine mikelaka. Be inge nanka. No. Daume miwo kanga mo nge nanka. No kangeya jete. Oking'eya. Ing'eya. Ikiaya. Koro to ndene mading'eya. To deni emosiko ko pile magji. Ano ng'eya sadi. Fulrine Tony mondo pari. Samari uruwenye. Ano ng'eya sadi. Fulrine Tony. Be kiking'eya. Nyasaye wo useng'eya. Ingeta king'eyo nge gimani konya nikech deni mage mi kini gideni mara to kuna polo maru deni gideni kata be polo malo be dak ng'eyi. Kichin gideni. Dog njua Tony Ndiema mia jikila ng'ato mnotio pese. Tony Ndiema kwacha kwa unisho mwago kodi ba. Misiko mna kimi wa excuse nyaka the last minute is one ba. Yani ochopo kumi uso nyaka ndalo ni jo band mo ndugo kichul jo ba nyaka sani produce gandalo. Nyaka sani. Aya last year ni one expect what the chamo pesa mabe. Tony Ndiema dhipo wabo met wachalo duma owanika wakanyo konye unonduma ma 80 onyiso an pesa jokono yani jomoko gore kan mondo pesa ni nyarongo awino chal gi mama wino. Yes, ma en Elisha Toto kata Eli Toto. Ma wane LTN TV. Awinjo ni kaka ene kaka ikele LTN ka. Cha ibro yudo LTN, ma en nyakalondo mar LTN, ma TV mar LTN. LTN yudore kamora mora e audio, e TV. Kumora mora midwaro yude. Koro ne ka in gi lendo mora mora, obe lendo mar tho, lendo mar weshimiwa, lendo mag jothumbe mapok ong'ere kidwa ni ong'eyi BLTN. Mose ng'ere madatimo advert nyalo biro LTN. LTN ka emwalande gimora mora.
Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Karigini no kuma kagini. Ne? Ni otimang. Dole ku kwende ku mon mo dhi chieme. Wan odhi chiemo kune. Ikeche ne ming'ara stage 24/7. Ng'ara stage. Wan wang'ara be from behind. Kora jogo kani amini wa. Bo yo ndia ba moro tudi chiego ringo. Okno ringo ne oyech. Onde ni toni ng'eny go maki. Karun mang'eny no to kacho. Ibinjo, Omar. No, it's not good. If I work for you, Tony ni ani yake dakachiel ilonge ne Mikai. Anakia. Ingeni Mikai. Sawa. Wana nitisema dene abatumani he. Ingeni ani neni Mikai. Sawa. Wananyalo mnago Mikai niero kamano. This man was a woman. Pali yako pumzika pabudi. Apumzike. Wana nini pando ino ningamanyi. Ibinjo. Yeah. Anukangi kama ndi manya mai. Akataki manya ni sawa. Anisi ngo la fea makela koni. Toduoka koni tokela koni. Timia gimanya lo chamo. Dongene ngadira. Jotumbego wondo mange. Dongenge. Ana ni tutumete ilonga tuna madwa ninge mondo jogo change. Okina dwa ni mondo amor go ganda. Anonge ngama moro. This is the painful thing, Tibiro wacha dieri ma jothumbe kosa dieri mar Tony. Nyaka maro koth be nitie. Magolo pira ka dala waka okoth mukono ko biro ulonga musani okoth ne be monyo and record wa ba okoth kro mi wa chien kro kanya mar otumi mogo go me dole to odugo anika wa Facebook. What was that? We should do good then ndo anike wa ndisemo nasaidia to pekimbe kiwa sema kwa pesa hiyo kimiri ini ngoma disipline for what? Amanto kwero koth. Mano to kwero koth. Mano to koth. For what? Peuto en go seche. Babu yani ongeki marach Omari ingiso nyako I have money lakini kuandiko somebody has my money lakini ingiso nyako ni I have money. You have money. What do you have? You pesa maonge. Omari yuaka yo nyako ni petu leo niko na pesa hadi mimi bachi kuru dogo reverse tell move don't have money somebody has my money bana mari kinole go kwa no pesa in pesa tionge pesa in pesa lakini pesa nukinen lakini ni bachi go nitimango tiyo nitie kawuka tichula ko inga maber ne ego kwano galo mari no ko ni go jatele man galo mari no ko ni gango Omari jatele man galo mari no ko ni gango tiyo tisetiyo yani kimor wangunga yani itiyo Mombasa for 3 days lakini for 3 days jatelo nikupesi hizo atabe na kutia tu pesa ndo nayo in sense yonge yin kode kore real kama yonge yin kode lakini jatelo man kode kori yonge go yani yin pesa to jatelo tingo ni na komia pesa anakina ketingo bale kori hukumo ko zipote do katoni mano yao bakwa gutelo te ngado ko dimbu ko mi excuse gipenka kono sai lungi baba na osiepe na biuru wa wuo okoth negative man ba anugoro ngato iwinjo
anga mago Omari wadaka kwa so ibo nyiri ni ira boten wa pile winjo lakini se mobiro mori cha kechukua kwa maber ja ongengo ja ja keyboard ja wa backup ko gigo ma fine gimiwero Oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Oman good. Men ke bere mandimo ani sedra. Okare kom jo moko bolur jo moko ngendi ko sa bomlu. Okarana. An matemanya wach puonjo piny to wipe de macho timbe giri logo. We are fringe and jamano sa yorumo onya kaka be. Chikiti. Ko mo gata mu wero no. Isu chikiti no yani ngine no bole chikiti. Aka maybe no ni ko ko don chikiti wa mai pesa. Akeno ko chikiti midako. Akeno ndo akia chiki. Kuog. Tokuwe tungu wema sawa. Boy na, baby na. Biro. Atimoni kama, atimoni. Lakini awe, winch pan matone ko off late. Kanti ya mo record kata chiel, bi winch. Kaya mena dan mako ni nda. Ngani boutique. Kwani ko jomo ko ka to winch the real rhythm and come to the wrong rhythm. No. O winch ki machia, bana ki motewa respond in. Winch record magutoni ndiye ma the same, the winch off late John. The diff angama kelo gini kechana ngeni kaka ngatu meduwe kaka medo dangu doni dakiare dona kiage meka kimo ndi ato wene mauki doni dio to doni are kajas Omari be serious how Omari how don't kiwe don't yare that kayare every word that comes from that month you know it's just give you the reality of the music of what you've been listening to a recorded one fully even if you listen to the live band that is very different. Tulikuwa na yani tundiema the same ni melody ya muziki. Hivi. Lakini sani image. But anyway. Nyaka find brief and anyway. Tudongan ana machichi mane mon wan gitoni mana winja gik mero. Ha? Chikiti kaweri. Oh, dok na gim na wacho chikiti mone timango. Yen be wadim ni winjo ka chikiti. Bodo wona ni winja ngo. Timango. Chikiti kaweri. Iwero nga. Iwero nga. Dongano ngama no wero ya. Toni wer mo wero miluongo no siepe. Give koni gimori gi baba na gindu lakini koni gitimi ango gichami to ni ni wano weno no wer ga mana revelation mar life mare. Wer masiepe. Diwinjo wer no. O wer go shur mare. Diwinjo.
Koro watim nea. We amanyi kenda age chieng' mokuti ang'e gimoro tich ariyo kata tich adek okuti. Amanyi kenda. Ba adokaluo iwinjo. We want to know the reality. Jama moro kata kiny ka gombo thum kodonjo e ohangla iwinjo. More en gi reason mar donjo e ohangla kata kodo bedo jaban iwinjo. More but moro mani wadono wuondre gi kanoni kata ja odi wone majai onse open nyaka ni ang'o mbona na nyuongo na mbona msani wako anabadilisha kila nguo inkinyi lao baby here tungado niku pesa wewe nini niku pesa lalo tukabiro kuna mtu amenibebea pesa yangu lakini ndakulipa niko na pesa ngatu utingo ni pesa nikanga iti to mi pesa to mi ya taridhi iwinjo tadhi kijiko luongana tamra tich lakini tiyo to tingo ni pesa asif ni tiyo mundu tingo ni pesa inikia tingo koro madheni okoth gitoni my but that's just about an example by the way there are so many this is just but an example be real Japan and real nyaka ot kumodakie winjo Jemna moko madakwa muli lakini ako real Iti mana moko matin moko batako sawa mako mna mege batako real Japan me real of what he is donge mose fake jo ko fake wuno kinyo kere ka fali pupa kesho kuto ro kere kanyathi wa kemu nyul kune kishki ana bana bade na duga bua ntela moro ma jaja tumne goyo nego launching egesa yatum ne notimo launching so ko tunga artist akop no ro kere ka referee ni keshango Ba de ari no tomo wanga ba ko ngira mara no kenda jogo sumo kere ka referee ni keshango gimodo no tima makende jama ne referee unu bikunga ni kara unu referee podium gwere no time na in ka ma referee namlete mo launching no mo toro ka referee Ugapare panente gigo nitie nene gesa makoro ji pangre go picha bono rokre ka referee musani toluga kan musani ba ane musani osiepi koda na heri bende mna ka ero jogi modugo tima kamano embe no timi kamano ma okodh bedo timi kamano ma Ageni nyokere great kineno kidhi watch gini. Ingeni ma LTN live. Onge shida. Iwinjo, aume regret ango. Don kango kodh gini osegocho ni kore kania. Omari mono wuonda. Okay, na wuondogi. Ane akwano gi nyaka kuma. Bana tiche nano ndalo corona. Wengisi adie maro koth dadwa na mulo ni matin. Ndalo corona. Okoth ne timo marach. Adiera to ber. Iwinjo. Inyalo sacrifice ya koni uteko thum saa 8. Saa 8 no polisi go patrol. Bana nitie boy iluonga ni ngano en jab ohero odaga Kibira ka John wadhi kodo tich wabo no chuno manya ko feint town mondo koro polisi kabiro warenda ni jamano timango oringo bo feint koro wadwa tie okono kulwa oni sitok ma takini ndeno jama pesa do kamine ma piero man pesa donjo to ngato ni pesa ne onge go iwinjo oken gima ber yeah ndalo makono dugo emo mano koro miwa moko go mena mano da mano no mbele koro makono dugo chako dugo piny mako chak miwa tich ma daka matin ni ha ni hebu zunguka hivi
LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Dhako ber madhi oderang, to lemo ni ruotho pare e ode. Dichuo kata mer ka dhako lamo, to odono ruoth nyaka donje. Yes, ma en Amiso Thonguni Nyasumbi Land Cruiser yanyu mang'ongo mokany ko dhako misumba lek ne rach. Are you bill gone to Sibligin Men's? Kidwaro mondo mi iwinj weche gi kukugi gadierigi kama skandal botime newa. Kete mana LTN, Luo Trending Nation. LTN, Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.